osiketo sinani kendo ma ochwe oyier gi nyading'eny e lemo mag od bura. Millicent Adhiambo miyo walere wi moko kuom jod bura ma osebedo e lemogo kuom thuolo malach. Hiki yiero ka yiero biro ga gi yambe kod mbi mare. Jopiny yudo teko kod thuolo mar thulo oko kata keto e telo. Jotelo magihero e thuolo mopogore opogore mag telo. Kata kamano, nitie josiasa e od bura ma oseniano kendo yudo thuolo mar nuore e kombegi. E ranyisi ma kamano en jaod bura ma Eldas e Wajir County, Adan Kainan Walie. Adan Kainan ochamo muma mar apisi e telo mar 6 moluore. Makete telo kaka jaod bura kuom higni 30 chopi 2027. Jaod bura no ne oyiere telo mokwongo e 1997 nyaka 2002 kod otiko mar Safina kaka jaod bura ma Wajir West. E 2007 nyaka 2013 ne olaro kendo yombo kom od bura no kod otiko mar Kanu. E yiero ma 2013 ne obar kar chung' od bura no ma odok laro kom kar chung' od bura ma Eldas kama ne oyiere kaka jaod bura no e od bura ma malo mar 11 kod 12 kod otiko mar ODM. E kar chung' od bura ma Kinango e kaunti ma Kwale, Samuel Gonzirai ne oduogo e od bura ka en bende en achiel kuom jod bura mosetiyo nyadinwoya. Gonzirai ne okwongo tiyo kaka jaod bura ma Kinango gi otiko mar Kanu e 1992 nyaka 97 kama ne oyombe kod Simeon Mkala gi otiko mar Kanu e yiero ma higano. E 2002 nyaka 2017 ne oduogo e pap kaka jaod bura kendo tiyo nyadidek moluore gi otiko mar Ford People kuom higni 15 kama Benjamin Tayari gikone to nothule oko kendo ka okomeno e yiero ma 2017. Gonzirai e telo machielo ne ochung' e yiero ma higani kaka jaod bura no ma Kinango e od bura mar 13 kendo yombo gi otiko mar Pa. E gwenge makaluo nitie jod bura mani kod sigana mar tiyo kuom thuolo malach kendo nuore e od bura. E kar chung' od bura ma Kisumu East, Shakil Shabir mani odonjo e od bura no 2007 gi otiko mar ODM ne oduoke kom kaka jod bura no e telo mar 4 ka ochung' kende. Jod bura ma Bondo Gideon Ochanda nosiro kom e telo mar 3 bang' donjo e od bura e higa mar 2013. E kar chung' od bura ma Suna East, Junet Mohamed nuore kaka jod bura ma kono e telo mar 3. Jod bura ma Homa Bay Town Peter Opondo Kaluma en achiel kuom jod bura ma oseyier nyadidek moluore gi otiko mar ODM kama nokwong yiere kaka jaod bura e 2013 tok pogo rangwe nyadiriyo manogolo kar chung' od bura ma Homa Bay Town kod rangwe. Kuom jod bura ma mine, Milly Akoth Odhiambo en achiel kuom jod bura ma Wakeini ma osetiyo kuom thuolo malach. Milly Odhiambo ne okwongo tiyo kaka jaod bura mogwel gi ODM e 2007. E 2013 Milly Odhiambo noyier kaka jod bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay kendo nyaka sani oseyiere telo mar 3 gi otiko mar ODM. Milly oten gi Alice Wahome mar kar chung' od bura ma Kandara mane osiro kome e od bura e telo mar 3 e 2013. Komachielo, jod bura ma kaunti ma Siaya Christine Ombaka oseyier koro e telo mar 2 tok ne yiere e telo mokwongo e 2017 kaka jod bura ma kaunti no. Jod bura ma Wakeini moko oting'o Jessica Mbalu ma Kibwezi East kod Recho Nyamai ma Kitui South ma bende duto odonjo e od bura e tielo mar 3. E od bura mar Senate, josiasa ma sigandgi dhi nyime oting'o seneta ma Homa Bay Moses Kajwang' mane ochako yier kendo e telo mar 3 bang' kane odonjo e siasa e yiero ma adundo bang' tho seneta mokwongo ma kaunti no Gerald Otieno Kajwang' e 2014. Mamoko gin seneta ma Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, Aaron Cheruyot ma Kericho kod nyawadgi ma Bungoma Moses Wetangula masani bende ne oyier kaka spika mar od bura ma malo. Yiero ka yiero, jopiny goyo kogno jotelo kaluwore gi kaka gisetiyo kod geno magin go. Josiasa bende giwegi temo e yiero ka yiero mondo wembe mar jopiny kik ng'adgi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.